Malas MC mwenyewe, Sympathy Master ukipenda. Nende David Arwa the one moro batekaje. Kama ana MC Arwa the one. MC Malas. Go subscribe na Arwa the one. Titaki subscribe na MC Malas YouTube channel. Comment kendi share. Kama ana nosiepe nini nyaka mina ni. Deme like video no na we kuota to kitim giba wacho subscribe wengia. In kama bende toke kanyono ingia nade tingia nango. Subscribe video no mondo share ne jomoko. Angeni ne WhatsApp. Ada ko ni machiegni. Osiepe na mato akwalo siri mondo tiere gibadhi timore tarik 8 dwe mar 10. Hera emoyieri mano friend jaka dongo dhiolo thum gichwa auchiel wangi gikaka keto ema jalamo odoko mana ne asomo ga muma ema jalamo no ketego koro wadhi mbele eli toto pani nyar Jerusalem bedo wakete mix no Jerusalem gol kanyo Jerusalem eli toto nyar Jerusalem wada kete mix wangi wada joma biro gajawa koda joma biro ngengo ya men wada ko dana uchiel digo kulapo no ngengo gongengo eli toto ngengo kaso nyar Jerusalem utingo aja utinga jawa ya pinjuru mo jawa subscribe buru jo turu subscribe to MC Malas and MC Arwa the one.